bene chako wacho ni gidonate nwa expert an gima ng'eyo ni Ruto emoriwore gi Raila gimoro ma gisiko gikelo ni expert kwani expert jok ma gikelo riek malowa gin gisomo ang'o mademo wach ni gidonate nwa expert wan kaka Uganda wadonje e sirikal wawedo lumoro ni gidonate ni wadonate ne Ruto expert kwani jo Kenya per bich gine jok makoro omikombego mago kene jok marieke Kenya ka manyalo tiyo doluoro bende wae ni experts nikech ineno ma en pondo ma gipondo godo mondo mi kik gitim gik mowinjo gitim ne jo Kenya koro gibiro wacho ni ani mano ne ok en odwa wan warawe arawa koro momiyo sani koro pek mantiere obed kanyo but wae gimoro ni wadonate ne Ruto experts jo Kenya ng'eny mariek manyalo tiyo tije mitiyogo to Ruto nong'iyo ni oyo ok wanyal tiyo kama ma ok wabedo ni wabiro kanyakla kaka jo Kenya ok wanyal bedo ni ei Kenya mangima ni minister ma wan godo en mana achiel ni Owalo kende ndalo mane wan go Owalo kaeto PS ne wan mana gi Raymond kende gimachielo cha na wachi ni wan gi PS achiel en karango mano fwenyo wano no fwenyo mano karango no we tieki adwa demystify wach musiko no mo wacho ni expert adwa we gi wach mar Limpopo gi gine ne idwa ole pi mang'ich liet pa ne kwe magisi ucha adwa ni expert nikech ina no wach expert ne ema bro miyo joturwa ok yud gik mowinjo giyudi nikech joka odhi kacha gin giwacho ni gin expert koro gin expertise mar gin ema gitimo ang'o ema gidichie to gin experts moloyo jomoko kuomwa no en kane gineno gi Raila ni ber mondo mi wayaw wane ni pinje mamoko bende odonjo wang'e ni ogendini mamoko bende odonjo to hayo maber odhi omiyowa kombe mana madito kombe gi wawe koko mineno wabedo godo ni watine jo piny wakaw kombegi kom mar finance waneni tang'o watimo ei Nyanza kom mar health ang'eni ang'o watimo e osiptende ma Nyanza weche mag security ere kaka wa sort out wach security e Nyanza mangima stima adwa ni kata mana ei dero madalawa nyaka od nyaguok obede gi stima mondo waneni watimo ang'o wadongore wach moro ni wan wa expert ni wadonate no expert onge Kenya ka shortage mar jok mariek manyalo tiyo tijegi en mana ni winjruok ma Ruto obedo kod Raila ema omiyo wakombegi koro kombegi kik wabede kaka experts wabede kaka jok ma oyudo kombe oyudo thuolo mar tiyo to wach 2027 yes to kik chandwa ahinya nikech mano to en mar Ruto koro wang'e ni to 2032 ka ere kaka wapango mane momiyo young tax saka Fred ni adeni ochak paro ni mbele ka 2032 ka ere kaka wariyo nikech adiere madu matada wacho with sufficient authority telo modhi yudo bro ai lwet Ruto okay DJ